TV. Mogo kuom Jopuonj mano tero ng'ur margi e log tich mar duol mandiko jopuonj e tich e pacho ka TSC ne otam donjo kendo nyisgi mondo giwach gima ne oterogi oko mar rangach mar log tich mar TSC. Tungni ne obedo e kind apisas mag obila kod jopuonjgo ma okoni TSC omiyogi kum nikech dhiro mondo mi chiwnegi ratiro margi. Prevent me from getting I'm a teacher. You are TSC number. Funga. Why can I can't break? I'm not a criminal to break the gate. Why must you lock? No, I have come to bring my response to interdiction. You are closing the gate. Munataka tufanye nini? Tumeleta barua zetu hamtaki kuingia ndani. What do you want us to do? Hebu nisikize. Acha niende naye The thing is, why are we being served from outside and others are being served from inside? Kama naka kana weche chale log tich mara TSC boma duoma Nairobi.